idhigo mondo mi okonyi yore mag pur. Chaka kendo janeno marwa miluongo ni Ongwe Junior owacho kanyo ni sani oganda keyo, kata kamano gima lit ne en ni thoth cham iuso nengo mapiny kabisa. Ere gima county government ma Kisumu nyalo timo mondo mi oganda obed kod yuto makare ahinya kotenore kod yore go mag yuto, kaka ginyalo kawo cham magiusi? Ere kaka county government nyalo konyo mondo mi gine ni jogi ok odhi asara kata mana gibedo kod yuto makare kotenore kod nweng'o mag puothe? Erokamano ahinya, en wach manyobuogo kabisa, nimar wang'eyo kaka kech nyoliyo e gweng'wa ma Kisumu ka. Bech bando nyocha dhi malo nyaka 230. To an maber Nyasaye nyokonyowa, nitie gwenge moko mag Kisumu ka manye bando ochieke maber, kaka Muhoroni, kata mana Kisumu West, kata parts of Kisumu East, to gi gwenge mamoko manye floods oko affect. Koro dokwayo jodalawa, food security en gima muhimu sana. Wakanuru matin ma Nyasaye omiyowa, kik waus e yo mar tugo. Nimar sani endi bando no idwa nyiewe, idwa use siling 80 goro. Jogo dhi stoe, kata biro chako uso nigo kendo, bando ni manye uso siling 80 cha, ibiro duogi iuso nigo kata mana 200. Koro wakwayo jowa, to moloyo chifewa, mondo mi kik giwe jowa keth chiemo ma Nyasaye omiyogi matin.